Ramogi bero manyotim ne ringre mane en japuonj maduong' e sikund nyiri ma Rangenyo e kaunti ma Nyamira oyango ni ne onege. Bero manyotim od thieth maduong' ma Kisii yango ni mosenindo Lydia Onyini ne nigi hinyruok e goke kod agoge manyiso ni ne ogoye gi gimoro ma onege. Laktar manotimo bero no Dennis Nyamwaya wacho yor simu ni japuonj no chali ne oigodo gi jonego ma onege kapok ne owit ringrene ma oluore gi kit hinyruok mane ofwenye dende. Riwruok mar jopuonj ma Kopet Bade ma Kisii kod Nyamira kanyakla kod familia mar japuonj no dwaro ni obila otim nonro mapiyo mondo mi omak achije mane otimo tim maundu makamano. We want to call upon the intelligence agents to move extremely fast and give us preliminary arrests as early as 6 this evening. This issue having happened in the school compound, where there are watchmen, where there are workers, where there are students, where there are teachers, we expect the police to give us a preliminary report by 6 this evening. We are not taking this thing lightly. A teacher cannot be killed in the school compound and just we watch and listen and get stories from other quarters. From the preliminary reports that they have said that they have established that there were injuries at the head, the chest, that means that somebody ambushed our principal and killed her in the school compound. We are demanding, we are not requesting, because this is a serious matter. Today it has happened to our principal. Tomorrow there will be another teacher. We want this thing to stop forthwith. Ni mshangaa kubwa kwangu sana. Sina la kusema, lakini ile kitu nitaweza uliza. Naomba serikali ifanye ile taweza, kwa maana nilienda pale mtoto yangu alikuwa analala na ngasudia, nikaona ile vitendo mifanyiwa, ile kitendo mifanywa, ingawa inaonekana ni kuwawa amewawa. Sina mingi, ila nitaweza sema serikali ifanye vile taweza establish mauaji ya mtoto.